Ramogi komkete Ramogi TV odhiambo mar Jumapil odiechieng' mar 21 dwe mar auchiel 2026 arwakni machiegni yudo weche manyien mabiro ni kochakore sani nyaka saa 1:30 ka bang'e wadonje twak mar ratil mabiro ni Jumapil ka Jumapil chakre saa 1:30 nyaka Ramogi omiyo thuolo ni yiena mondo arwakni machiegni ahinya ka iseikori mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV. Bende twak maroma kawuono wadhi bedo kod wenda kamoting'o Brian Weke ma en jakanyo mar Linda Mwananchi kaachiel kod Omulo Junior ma en jakanyo e duond bura mar UDA nyaka Ramogi entiere en director mar duond bura mar UDA. Wadhi bedo kodgi kae twak. Penjo maduong' en ni en rapar koso ng'anyo. Inyalo paro ni odiechieng' ma kawuono jotelo mopogore opogore loso mang'eny ahinya kotenore kod wach mar ng'anyo michano tim ne rapar mag rawere ma iluongo ni Gen Z ma en ng'anyo ma otenore kod wach mar chik omenda kata pach chik omenda manotimore 2024 nyaka Ramogi. Wach tarik 25 dwe ni kweth maketo sirikal tesre kaachiel kod jowa mamoko ma bende gin joked ratich oganda koni gibiro dhi bago ng'anyo kata rapar mar kweth mag rowere manoyudo midhiero e kinde ng'anyo mag 2024. Omiyo mane twak modhi bedo godo odhiambo ma kawuono. Penjo en ni en rapar koso ng'anyo. Nitie yo mane nyalo timego koso chuno ni nyaka ji dhi e ng'anyo. Mokwongo wayud thund weche. You said you have given us 2 billion. Why are you still holding the money that you said you're going to compensate us? Jogo manoyudo hinyruok e ng'anyo ma dwe mar auchiel higa mar 2024 pod ywago midhiero mane gikale ka tinende lamo makende ne obagi e buore Nairobi. Our young people must draw lessons from these incidences. Every choice carries a consequence. Some consequences are temporary, others are permanent. Jatend piny William Ruto kwayo rowere ni onen matut e kinde ng'anyo ma gichano bago kik bed mag kelo kethruok ne piny. Iliona mwangaza huku juu. Asa ilianzia chini ya zile blocks huko. Hii ni mara yangu ya pili kuathirika. Johala e chiro mag Gikomba pod ywago lal bang' mach muoch kendo wang'o kuondegi mag ohala. Eko Ramogi bet thuolo mar ndiko na namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati machiegni. Jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips. Jatend piny Kenya William Ruto konero were mondo bed motang' kod okenge magikawo ni mar ng'ata biro kawo ting' mar gino ma odonjore. Ruto jiwo rowere mondo kik donjre kod ng'anyo makelo kuyo kod ketho mag mwandu kata obedo ni katiba oyie negi mondo gibag ng'anyo makamano. Oyango magi manandalo machuok motelo ne ng'anyo ma ichano bagi tarik 25 mar dwe ni e paro rowere mag Gen Z manowito ngimagi ka moko bende noyudo hinyruok e ng'anyo mag 2024. Walter Nyambaga chakono weche manyien mag ratil gi ripotno. Nyasi makende mar 95 mar St. John's Ambulance mane obagi kar jot mar jatend piny boma Nairobi. Romane yaro bedo kod thuolo mag reso ngima aruya to kod arita makare kaluwore kod kaka jo Kenya wito ngimagi e yo minyal geng' mapiyo. Nyasi no ochiwo thuolo jatend piny William Ruto kendo chiwo siem ne rowere kokonegi ni nyaka gibed motang' e kod okenge magikawo monywando nyaka ng'anyo makelo kuyo, lal kod kethruok mag mwandu thurka. Freedom without responsibility is not freedom. It is recklessness. And recklessness always has a cost. Kenya needs more young people who run towards problems to solve them, not towards trouble to cause it. We need more builders
than destroy us. Ruto koni katobedo ni katiba chiwo thuolo mar ng'anyo kamano, jomatindo nyaka nyis kido makare kendo kigiyie yudre ng'anyo michan tim tarik 25 dwe ni. Ng'anyo marowere jatim kaka rapar mag jowetegi mane owito ngimagi kod hinyruok e kinde ng'anyo melo 2024. To the young people of our country, I say this: character is not forged in life's grand moments alone. It is shaped in the choices you make every day. When you are angry, when no one is watching, when it is easiest to follow the crowd, and when your conscience is calling you to stand apart from it. Our young people must draw lessons from these incidences. Every choice carries a consequence. Some consequences are temporary, others are permanent. Kone jonyuol mondo kaw ting' mar loso kod nyithindgi mondo thegre kod maundo. Pidho kido makare kuomgi ni mar piny puonjo ji, to kendo piny bende chamo ji. Fatherhood is a sacred responsibility to provide for your family and to guide your family, especially your children. Teach your child. Jatend piny bende oyango ni obiro keto koke paro mar chik mar omenda tich ariyo mar jumane. Paro mar chik manyo kal kod od bura Ruto okoni okang' no biro chiwo thuolo ne maromo shillings bilion 18 madhi bugo weche mag thieth mag UHC ne jo Kenya. We have enhanced the resources that are going to PHC from 13 billion Kenya shillings to 18 billion Kenya shillings. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kawasudo nyakora mogene gavana ma Siaya James Orengo nyiso jatend piny William Ruto kod migawo mar arita mondo bi ochiw arita ne jo Kenya duto mabiro yuoro e rapar mar Gen Z mochan tarik 25 dwe ni. Koloso Kisumu, Orengo jiwo jatend piny mondo chiw luor ne winjruok mane giketo kod mosenindo Raila Odinga eneno ni otiek nek ma oyae ahinya to ne Gen Z kendo neno ni ochul joma ne oyudo midhiero e ng'anyo mokalo. Bende okone sirikal mondo keto kenge mag thiro timbe maundu masani medo nyae pacho ka motelo ne yiero maduong' mabiro. Korka kore jalup ogai mar Jubilee Fred Matiang'i bende okwayo apisas mag arita mondo kik hiny ng'ata mabiro yuoro e ng'anyono. Follow the war in Ukraine. On every single day, if there are 5-6 people killed, that's very rare. If you follow the war that has been taking place in the Gulf, for 10 people to be killed over a period of a week, that is very rare. But here, we had more than 50 people killed in 2 days. That's a massacre. And the president needs to talk to it. He should also remember that he had an agreement with Raila Odinga to deal with this question of the killing during the Gen Z demonstrations. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen onyiso kweth ma chano bago ng'anyo e jumani mondo mi otim mano e yo ma odimbore mana kaka chik opuodho. Ka oloso e kanisa mar AIC manitie Lang'ata e bor Nairobi, Murkomen onyiso jong'anyo mondo mi kik roch ratich jopiny mamoko e kinde mag ng'anyo. Bende ojiwo kanisni mondo mede jiwo kwe kod achiel mar oganda jo Kenya. When you are exercising Article 37 right to picket, to demonstrate, to do all this, it is not to say your right to demonstrate is greater than the right of our children to go to school. It is not greater than the right of business people, Mama Mboga, to continue doing their business. It is not greater than the right of other citizens to enjoy a quiet life, those who are going for transport and so forth and so forth. Please, let nobody lose life on Thursday. And let nobody lose his property on Thursday or her property. If we come all of us peacefully, no rungus, no machetes, no stones, no lighting fires, no violence, no stealing, no looting, then we should be able, the police will also escort and support those demonstrators, and in the evening we shake hands and go home. But if it will be a demonstration that we are mobilizing goons, gangs, people with violence,
Unfortunately, I must say, without fear of contradiction, that the national security architecture and its officers, including National Police Service, will have to do everything humanly possible to deal with all criminals that are going to cause chaos in our country. And this will be done without fear or without favor, without discrimination, without consideration of position, because our country must be kept safe. Moko kuom jodolo kod jotend ute lamo e sub-county Mabondo e county ma Siaya okwedo monj ma osebed ka itimo ahinya to ute mag lamo kod liete ma pachoka gino moserocho koda ka chenro mag lamo kaachiel kod kelo kethruok mamoko. E twak margi kod jofwamb weche jodologo ywak ni kata mana buche ma imako ne thoth rowere ma itudo kod timbe mag njorego bende rumo ma ok jopiny owinjo maler giko maggi. Gikwayo bende migepe mag sirikal kod josiasa matiyo marach gi rowere mondo owuog oko kendo okwed tim makamano ahinya to e kindeni ma piny Kenya koro ikore ne yiero maduong' ma higa manyien. Sama ji odhi e liel jin kod lit, to sama jin kod lit to ng'ato to dhi to chako kelo lweny kanyo. Mano nyiso ni kelo lweny diriyo, kama ng'ato thoe gikelo lweny. Samoro ng'at ma nothono en ng'ate moro makelo lweny onge tin ok gidwar kwe. Koro wakwayo kaka kanisa en olamo ni piny kendo dwaro kwe. Kanisa onge kama oninde, kanisa onge jasiasa ma jasiasa ne, to kanisa dwaro kwe kendo ji obed gi kwe, kata bed ni siasa biro to kwe nego bedie. Wadwa kwed gik matimore e kanisni tete me Kenya ka, nikech wan jo Kristo wadwaro kwe maduong' ne piny, to gik ma kelo gima fundu ok wadwar e piny ka. Koro miyo wan joyiera tego wakwayo kanisni duto mondo olam ne piny, mondo piny obed gi kwe. Nitie monj moko mitime e kanisni to ok owinj kata kuonde mag gike. Keche waseneno higni mang'eny ka ji himo kanisa, kendo jo kanisa ok nyal lemo gi kwe ndalo ma wan e siasa kama. Koro samoro ulemo to samoro nitiere kwa paro ni jomoko samoro moro nikech ok wang'eyo gimomiyo gibiro e dho kanisa. Erokamano nyakora Ramogi kuom yiero Ramogi TV kendo keto wang'i mar neno ni to gin mage mosetimore gwenge mopogore opogore pacho ka en mora nikech yiero Ramogi TV e kin televisen mamoko mathoth nyakora Ramogi ma pacho ka kaachiel kod ma pinje maoko. Aneno ka okelo loch ma Jakiranda ka chieng' wuod 7 ng'isa ni wuod tsunami arito ratile yo makare. Ng'anyo onge tiende sirikal wuoga wuoya. Wuod tsunami kawuono Super CS John Mbade yuoro Kiranda Parish Church e rambe mar gero kanisa kanyakla gi director Robling jo wapako sana kendo ber okelo loch ma Jakiranda ema wacho kamano. Erokamano ne Jakiranda kuom kete Ramogi TV odhiambo ma tinene ni Wilberforce Otieno wuod North Kajamkago miding'isa no wayo makare kendo mor gi ratil orito mana twak kinde awuot luare yo Brian Weke kaachiel kod Omulo Junior wacho ni jogi osebudho kapok obire ratil ahinya mana kaka en bende okoni an be asebudho kapok ikela e ratil onge wach boyudo thuolono gi thuoloni yina mondo akaw yuyo gi kanyo oduogo bang' thuolo machuok kende ma en ratil e Ramogi TV. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Neni odiorit gi mabati motegno mawuok Royal Mabati Factory Limited. Yier kowuok corrugated and box profile, Z-tile, Euro-tile, Roman tile, brick tile, steel trusses kod premium decker tiles duto molos mondo midala ni obed motegno kendo malombo wang'. To ka budget odi to wan kod chenro mar chudo mitimo mos. Par ni mwandu minyiewo kodwa ikelo ni nyaka kama intiere nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07223 mondo itim order mari kawuono. Royal Mabati Factory Limited, making quality affordable. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani na dhiki.
Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *382 #. God bless you. Koromogi wa dhi nyime gi weche manyien mag ratil. Wang'iyo motenore kod weche mag masira manotimore e chiro ma Gikomba. Much mar maj chiro ma Gikomba e bura Nairobi okelo midhiero ka jo ohala kwano lal magiyudo e masirano mano much chuny otieno ma piny oruo kawuono. Moko kuom jo ohala wacho ni majno chal ka gima ne omoki gi jogo mane timo tim anyali e kar ohalano mar riembo jo ohala ma osebedo katimo ohala e chirono. Lydia Okeyo nigi ler ewi ripodni. Bath chiro ma Gikomba e kaunti ma Nairobi ne odong' buru bang' mach muoch otieno ma piny oru godo Jumapil. Majno nowang'o chirono asasa kendo wang'o nyaka moko kuom ute moger machiegni gi chirono, ka joneno wacho ni majno nochakore saa 7 mar otieno. Niliona mwangaza huko juu. Asa ilianzia chini ya zile blocks huko. Thoth jo halago manochopo kar masirano ne ok onyalo reso mwandugi kaluwore ni majno ne oselandre ka thoth lal mano obedoe ne oduogo fweny e kinde mane piny oruo. Hii ni mara yangu ya pili kuathirika. Mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 4, nilikuwa nafanya kazi kwa viatu. Kwa viatu tuliamka ikiwa tarehe 31 on Monday. Nikapata kumeangushwa kote. Nikaona nikuje nijishikilie kwa viatu. Ndio nimeamka tu. Saibu niambie nitaanzia wapi? Watoto wako shule, nyumba inafaa ilipo na faukulu walisha, utaanzia wapi? Moko mjo halago chich majno no moke yoranyali kalore ni stima masa moro dineo chichgo ni nyalo kelo majno ayudo ng'adi ari wuok tich kagino momiyo stima no ne ong'adi bende pok oyange. Lakini tukiangalia kwa umbali hii kitu kilikuwa imeplaniwa vizuri sana. Kwa siku ine ambazo ziko nyuma walikuja wakasema stima wakatoa visu sote. Lakini kulikuwa na fununu wanakuja kupiga soko. Sasa tumestukia leo usiku tukipigiwa simu ati kuna moto Gikomba. Hakuna wakati moto inawakaga. Gari za maji zinakosa. Lakini ya siku ya leo gari za mwaki atukusiona mahali. Hii ni mpango imepangwa mpaka imekabilika. Johala malo Alpha Par no lalo mwandugi magiwacho ni romo bilion giwie kathothgi sani wacho ni ok ging'eyo kaka gibiro sudo mbele. Serikand kaunti ma Nairobi wacho ni nyaka sani pod ok ging'eyo gino mane okelo majno e kinde manonro pod dhi mbele. Bende pod imanyo jomoko mawachore ni ne omonjo joneg mach mane ochopo mar nego majno. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kowuok Gikomba nyaka Ramogi wadhi nyaka kaunti ma Migori. Moko kuom familia e gweng' ma Kamsake ward ma South Kanyamkago e sub county ma Uriri e kaunti ma Migori ywak ni moko kuom apeyni manyien ma oyaw e gwengego kod piny owacho okalo e puothegi kendo oweyogi kod lal mathoth. Familiago ka otelegi kod Jairus Asunga wacho ni moko kuom lope ma apeyni gi okale gin lope mag ji giwegi kendo gidwaro mondo piny owacho oresgi. Giwacho ni kaluwore kod yepo mag apeyni manyien giwito mwandu mathoth ma oting'o cham e puothe, yien kod mwandu mamoko. Gidwaro mondo nonro tim maber mondo adieri ong'ere ewi nonro mag lopego. Tingni gipuro puotha magiketho nianga, giketho nyaka yien. Ok en pesa matin nikech oduma puro gi pesa, niang' en marilon, yien be akawo apidho, to chief ndiko nyaka barua mang'iso jo forest mondo gibigi nena ne gik manokethore. Ka dhi e forest, jo forest kendo gichako giriemba ging'isa ni nyaka wecho rum, koro ka gibiro timo nade, koro ka gibiro neno yien go, to yien gi gikwalo gi jo matafari. Ka ne nitie public participation, chief dong' ng'isa ni wach mari yono nwase loso mane useye timo nade kale, to onge gima notimore kata chiel. Giketho na oduma, giketho na yien, to yiende go ema tong'o tatero go nyithinde skul.
Sani kata mal beonge, wana male mwe chiemo godo. Kija thisi kul kamisaki, moro be ni bigori, kaka dwati mo akia. Huduma no na puro gi pesa, na keto mbolea, watu jinodo ginene. Jinodo yo na gi pesa, mbolea nyeo gi pesa, huduma no ematiyogo atere skul. Koro sani anyalo bedo nade, anyalo chamo nade. King'yo kech kuwuok, abro chiemo nang'o. Mago gin penjo ma jopiny ma Kamsaki mayudore e gwenge mag Uriri penjo ka gikoni thoth apeyni ma oyaw manyien e alworano kalo e puothegi kendo gidwa ni mondo ochulgi, to bende gidwa ni mondo tim nonro malong'o mondo yang adier ni to kare lope ma yorego kale gin mag ng'ageni ka ok ginyal yudo chudo. En gima bende nyakoromogi miyo jopiny bedo kod penjo kamoko kuom jonyuol koni gin giwegi kuonde ma lope go kale kata peyni go kale manyo gin kuonde gi mag pur, koro tamo gi dhi nyime kod pur kendo miyo kech kachiel kod pek mamoko mag ngima donjonegi. Yena mondo kaw yweyo mar ariyo gi kanyo duogo bang' thuolo machuok kende ma en Ratil e Ramogi TV. Hebu fikiria harufu nzuri, tulivu lakini yenye kufariji, manukato laini yanayokuweka kwenye hali tulivu. Hiyo ndiyo Downy Pure Bliss. Imetengenezwa na manukato ya asili yanayoacha nguo yangu harufu nzuri, manukato yanayodumu mchana kutwa hadi usiku. Unanukia utamu kweli kweli. Downy Pure Bliss mpya, shilingi 20 tu. E piny mopogore e kind yore kod thuolo, ngima nyako moro chiegni lokore nyaka chieng'. Anyisi, ka gimoro timore ni lona nyathiwa, kanya onge. Gima ne nenore ni en mana paro achiel kende, ne olokore mobedo ywaruok maduong'. Okasechi, adwa ni ng'eni okasechi. Be obiro rwako ngimane manyien, koso obiro bedo gi parruok kuom gik mosekalo. Kato janeko kamano, kite to rach, lakini yedhegi go to konyo. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Hera, andhoga, adiera. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa, donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adiera.
Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chick by. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kick by. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose don. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to demo ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marang'o mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nakoromogi machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mag ratil. Anyuola mag jogo mane owito ngimagi kendo moko bende mane oyudo hinyruok. Jotelo maketo sirikal tesre kaachiel kod joked ne ratiro mag oganda ne ochopo e nyasi mar lam ka iparo jogo mane owito ngimagi e ng'anyo ma dwe mar 6 2024. Gimedo seyo sirikal kuom remo chwalo ratiro mapiyo ne jogo mane midhiero joko e kindeno. Kaka Cleophas Oluoch koro leronwa. Dwe mar 6 higa mar 2024 pod nitiere paro mano mar oganda mathoth. Ng'anyo manobagi gi rawere manoweyo ka moko kuomgi onegi ka moko bende ne odong' gi hinyruok. Kawuono anyuola magi ne ochokore e alam makende kanisa mar Nairobi Baptist mar timo rapar ne jogegi manowito ngimagi. Josh Ombati. E gikanyo jomoko bende ne oyudo hinyruok. Mary Gadhoni ne ochiel gi magina ka odhi dala tarik 25 dwe mar 6 e higano mar 2024. I was shot during my andamano on 25th. I live in Dagoretti South. I was going home from work. Then I don't know what happened. The government shot me. Ruto's government shot me. My hand I can't do anything. I can't work. I can't wash clothes. My sister does it for me. I went 3 operations. I was supposed to go for the 4th one because of the tender knots. My tender knots, they were not okay. And my nerves, sometimes I can't feel my hand. Gadhoni ne owito teko mag lith lwete. Mano kokalo e thieth mano manotimne kendo koro en higa achiel nyaka ne lweteno yud midhiero. On 25th June, I'll be 1 year old with this
hand like this. Nitakuwa shujaa. Mimi ni shujaa. I'll celebrate that day because I'm alive. What about those families lost their loved ones? Ei ng'anyo mar higa mar 2024, nying Rex Masai ne osiko e it ji mathoth. Wuongi, Chris Odawa, ni kod rapar mar wuode kod kwayo mano mar ratiro. Rapar ni biro tok jatend piny Kenya William Ruto yudo report mar chudo ne ji mane yudo hinyruok e kinde ng'anyo mokalo. Though they acknowledged the compensation, there's no amount of compensation can bring a life back. Never in this world. Personally, from the abductions, I lost my job, of which for the last almost 2 years now, it's been hard even getting back on my feet. So in as much as this compensation money is not a lot, but it will help reduce the trauma that the families already have. You said you have given us 2 billion. Why are you still holding the money that you said you're going to compensate us? Or you want to kill more and more so that you keep on promising the promises that you usually promise and you do nothing about whatever you're saying? Kopogore gi jogo mano yudo hinyruok, nitiere jogo ma bende ne ondhi kendo ne olal godo. On Thursday, June 25th, at 1 p.m., kindly wherever you are within the country, light a candle just to honor the fallen soldiers. They deserve it. Moko kuom jotelo mano chopo omedo seyo sirkal ka gichano timo rapar mar ng'anyono juma manyien. We still hold the view that the body constitutionally responsible for this is not office of the president, but the Kenya National Human Rights Commission, so that there be seen to be equity and justice. I do pray that the leaders in East Africa listen and change their ways. Today, as we join the families as a united alternative government, we want to demand that this government allows the families of the victims and friends to honor these heroes in peace. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Wadonjo weche mag tuke. Joloch mokalo e tuke mag Sekafa jotugo manyiri ma higni piny 17 Uganda ong'ado tiko mar finals tok loyo tim mar Junior Starlets gonde 3-0 e tielo mar nus final e lap ma KMC Stadium. Gonde mag jotugo Shadia na Biruye gi Immaculate Ishen e dakika mar 45 mokwongo nomiyo Uganda loch margi. Loch makoro ketogi e final gi paro mar kawo kombeno mane gikawo higa mokalo. Kenya nong'ado tiko mar nus finals tok loyo Sudan gi Somalia kapok giwuok amodhi gi jobag tuke Tanzania kendo tieko e thuolo mar 2 e group A. Achang ameweka ndani. Kuna nini tena? Kuna nini? Fanya nini? Na anatoa macho pia kwenye begi ya Itaki na hata tatu haifai. Tazama hii Immaculate Achi. Ameweka kona ndani, gongo brakicho amekaa tena kwenye neti. Uganda, kwani mnataka nini? Mbona mmekosa huruma mbele ya Kenya? Ni yule Justin Ayerango, lakini ulitosha kuhusu